Kata kamano liet mar siasa pod medo tedore wi paro mar omenda ma higa ni ka riwruoge mochung' ne kedo ne ratich oganda dwaro mondo wite oko duto kaka eno. Jood bura ma Azimio bende pod oramo ni paro mar omenda no biro hinyo jopiny kendo onego ng'iye malong'o. Eric Owenga miwa ler mar wachni. Odiochieng' achiel tok kamati mar omenda kod chenro e od bura wito oko moko kuom funde mag paro mar chik mar omenda ma higa 2024 riwruok mar Azimio nochopo kare kuma Mathare kae ne gitiyo gi thuolo ni ka gikiro lwetgi ne okang' makamano. Ne giwacho ni podi onge lokruok ma obiro kelo ni jopiny ahinya to mago ma ito margi ni piny. Musitoke kwa bunge mpaka muangushe hiyo finance bill 2024 na tukimaliza warekebishe wasiporekebisha. Tunajua usiku wamefanya mahesabu hapa kudanganya watu ati wametoa bread. Kwanza ujue hiyo bread mkate huo ndio utakupeleka nyumbani. Hii finance bill hatukusema iwe redrafted ama ifanywe kitu kingine, tulisema tunaiagusha. Azimio no ramonigi ikore mar kedo adwa tenga kod paro mar omenda no. Kwa hivyo zote tuungane pamoja, msipe moyo, ni lazima tuokoe nchi yetu hii. E higa mokalo riwruok mar Azimio ne obago ng'anyo ka gipingo paro mar omenda ma higa 2023 kata kamano ne okalo bang' od bura puodhe. Azimio ewi mano nosiro lwedo ng'anyo masani dhi nyime e Thuruka masani kwedo paro mar omenda ma higa ni. Wamepatana na wenyewe Gen Z hawabebi mawe, Gen Z hawabebi mawe, hawetukane hini mtu, wanaweka tu vitu namna hii, utamshika umpeleke wapi? Jana vijana wetu wametuonyesha ya kwamba si lazima tungoje Yesu arudi ndiambie Zakayo ashuke. We want to congratulate those young men. They have taken it. Tulijaribu kama wazazi, hawakutusikia. Sasa watoto wamekuja na wakawapiga na tear gas na wengine wakaweka ndani. Liet maitedo kod jo Azimio no bende noyudo jip kuom josiasa mamoko ka achiel kod riwruoge makendo ratich oganda. Wakwayo ni mondo finance bill ma 2024 mondo we oko te. Jokenya nowacho ni gino mondo gol oko ni kik obed amended. Onenore ayanga ni kare gine magikelo ga tulo sa maandamano. Chien kacha wan kaka jo Azimio kane wadhi ga maandamano ni wacho ni jo Azimio makelo tulo. Nyoro ne waneno ka nyithindo matiso no wuok oko ka gikwedo gini. To wakwayo serikal no mondo gi withdraw finance bill no duto te. Okwadwa winjo ni en ga i bunge. Seche monjo an finance bill ni bunge no winjo karach nikech finance bill no is unnecessary nikech pesa midwaro kanyo en bilion 300 to pesa no en pesa mohingo ma gikwalo i weche mag mibadhi nikech mibadhi wito pesa trilion 1.3. Pesa go oromo gimoloyo kendo wadwa nan giduoko ushuru piny ok nitere malo. Kijaribu kupitisha hiyo bill, tunaenda sasa, wananchi tutaungana nao kwa political party wa Sing'ia, tunaenda kuweka maandamano ile serious. Kalonzo gilange no seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom golo singo manyaka sani pod ok gichopo. Akasema eti anajua shida za mama mboga, ati anajua shida za mahasla, ati akiingia atawainua watoke bottom waende wapi? Up. Lakini ile imeenda juu, sio mama mboga, sio bodaboda ameinuliwa, ni ushuru wa mtu anaitwa nani? Zakayo. Seche ma od bura mamalo dhi nyime kod twak ewi paro mar omenda ma higa 2024 bad migawo mar obila yudre ewi tago maliet ahinya kaluwore kod kaka gisebedo ka girakre kod jopiny makwedo paroni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.